Riwruok mar jowar yedhe kawuok e pinje maoko kendo uso yedhe pacho kae ogolo ywak ni nok mar yedhe kide kwako Kenya e jumbe ariyo mabiro kaponi sirkal ok oyawonegi thuolo mar kelo yedhe thurka. Kata kamano, board ma ochung'ne puodho yedhe Pharmacy and Poisons Board to okwedo ywak ma kamano ka gilero ni chenro madhi nyime en mar puodho lesen kod yedhe ma ikele pacho ka kendo yedhe ntiere ma osepuodhi ma itiyo godo ma onge ng'ikruok. Jafo marwa Elizabeth Ajode ntiere kod ler. E report margi, riwruogno mar jous yedhe Kenya Pharmaceutical Distributors Association kata KPDA ywak ni sekta mar waro yedhe oko ka ikelo e Kenya ka osebedo gi ohinga kendo sani keto ngima jotuo kamarach ni mar nok mar yedhe koro kwako osiptende. Ng'ur mar KPDA obiro kaluwore gi okang' ma yande ochak tim gi board ma ochung'ne puodho yedhe kod kwiri e pacho ka Pharmacy and Poisons Board matimo nonro ne yore mag omo yedhe pinje ma oko ka ikelo e Kenya. Jous yedhe go ka okalo kuom jakom margi Dr. Kamami wa Murichu ywak ni ohinga masani oketi gi Pharmacy and Poisons Board osemiyo Kenya obedo gi nok mar yedhe ni mar ma ok tin ne yedhe 21,000 okum ma ok nyal chopo e pacho ka. Gino magiwacho ni kidek hinyo ngima jotuo mathoth ni mar 80% mar yedhe ma Kenya tiyo go wuok e pinje ma oko. Giwacho ni ka ok okaw okang' mar uya to Kenya dhi chopo e kama tek korka nok mar yedhe e jumbe ariyo mabiro. Yedhe go magi ywak ni ogeng' chopo margi e pacho ka oriwo koda kama ong'ere kaka antibiotics, yedhe geng'o malaria, mag kedo gi kansa, yedhe chanjo, yedhe ma ichwoyo go jotuo sukari, yedhe gayo teko kute mag ayaki, kod yedhe magayo muomruok mar remo e leche mag del kata pressure. Bende luoro mar KPDA en ni nengo yedhe ma jotuo tiyogo e pacho ka dhi idho ka ok oyaw thuolo ne donjo mar yedhe ma wuok oko. Okang' mar chungo lesen mar joom yedhe ka itimo nonro nyaka e giko higa, giwacho ni dhi medo kelo pek kata ne kuonde thieth kaachiel gi jogo ma ondike kuondego. Kata kamano e duoko margi, board ma ochung'ne puodho yedhe Pharmacy and Poisons Board okwedo ripodno ma ogol gi jous yedhe kendo wacho ni ripodno en mamiriambo ma ok nyis adier mar wach. E ler ma board no chiwo, onge kum ma oket ne yedhe ma wuok e pinje ma oko ni mar nitie kit yedhe 9,000 ma oyawnegi kendo matiyo e pacho ka. Ler mar board no en ni chenro mar omo yedhe itimo ka okadho e bwo chik kendo gi lesen ma opuodhi. E chenro madhi nyime e pacho ka, board no wacho ni sani chenro mar puoth mar lesen dhi nyime kendo oyawe nyaka tarik 31 mar dwe mar 12 higani kaka inono kendo ipuodho ni yedhe madonjo e pacho ka gin mago ma ochopo e rang'iny ma owinjore ma ok nyal hinyo ngima oganda. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.